Nyakwara moge joang mayawre kino machiegni kinyi makawuono chenro maru piny dhi nyime twak chenro maru piny okinyi kokinyi chieng' wuok tich en weche mag tuke. Wachako ka nyakwara moge joang mago manotimore county mano ma Kisii alap Magusi Stadium tugo e kinda Gor Mahia kod Shabana FC. Nyakwara moge joang en tugo manoweyo ka oganda mohero adhula johera mag adhula maromo 72 koyudo hinyruok. Kuom gi nyakwara moge joang klepe mopogore opogore kind ariyogi yango ni jogi bende noyudo hinyruok. Klab ma Kogalo ka yango ni jogi maromo 60 gi wiye noyudo hinyruok. Oganda gi nobedo kae kod paro mopogore opogore. Nyakwara moge joang okinyi makawuono ka wachako twak okinyi makawuono aoro ote mano mara chang mapiyo ne jogo manoyudo hinyruok. Ote mano or kod FKF yango ni onge ng'ama nowito ngimane, kata kamano hinyruok mane oganda moko yudo, mamoko noyudo hinyruok madongo ahinya. Wakwayo mondo migi changi e yo makare ka lakteche bende dhi nyime kod tijgi mano mane en adieri gichung' e yo makare. Kamachielo walos kod jogo machano weche mag tuke. Nyakwara moge joang itime yo machal nade, kar onego bed ni pange nade. Okinyi makawuono waloso kae kod telo mano mar uchung' weche mag tuke pacho ka FKF tugo abila mar Shabana kod Gor Mahia. Irango weche mag arita yo machal nade, ipango pape yo machal nade, ichiwo arita gi yo machal nade ne jotugo kaachiel koda ka jogo mantiere kar ka. Nyakwara moge joang ok gin kata jogo mohero adhula kende manoyudo hinyruok odiochieng' manyoro, nyaka achiel kuom jotugo bende noyudo hinyruok kano bagi moro e pap togo wiye. Kinde ma gigi duto timre nyakwara moge joang kendo tugo bedo kod ng'ikruok keto oganda kama chal nade, bende wahero adhula. To kinde gi bende nyakwara moge joang madhi yudo twak achiel kachiel ka wuok kuom jowa mabende wanogodo e studio kinyi makawuono mar mondo mi warangi ni wadhi bedo ka warango gi yo machal nade e kinde ma tuke timre. Banners kata placards mag siasa donjo e pap nang'o, ng'ama no drop the ball ka en ball mane ntiere kar ka. Adhula dhi mbele nyakwara moge joang to ng'ato ndiko placard machielo ka wacho ni ng'ane for president. Deponi magi bende gin gik moko mirao ka ji donjo e pap achiel kachiel. Achiel kuom ina wan go e studio kinyi makawuono gi jogo mane chiwo bende arita kwe. An ka kod TM Kennedy Ochola kaachiel koda ka TM Willis Odembe. Kamachielo bende nitie kod jafwambo weche mag tuke Boniface Osano. Ang' kono osebedo kowacho kendo nogoyo oporo mokwongo kowacho ni oyo tugo ni kik ter kucho. Arita dhi chalo nade. Kwan mag johera mag adhula mag klepe ariyo githoth. Achako toka ya nyakwara moge joang okinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch Kisumo ka nyakwara moke nyaka Kisango machiegni. Ka achako sani e studio ka nyakwara moge joang kama ntiere kod TM Willis Odembe kod TM Kennedy Ochola. TM Willis Odembe chako kodi gima otimore odiochieng' manyoro. Diwachi ang'o ahinya hinyruok mag oganda, deko mag chako mag tugo, lwasi mar tugo. Okay, mokwongo Cleo wago mos makende ne jowa monyo hinyore kech ok en gima ber. Kiwuok ka sana ne gin ma jomo ng'eny giwuok Nairobi ki drive all the way to Kisii kucha then idhi go idhi mana neno mpira. Aparo ni ok en gima ber, but Cleo ok ang'eyo ni joma ran football marwa gi joma tindo akia ni aduong' moingo gi koso kuom higa ok ang'eyo nikech an aseneno nitiere kuonde moko ma ok ahero ga nene mpira sana mano Kisii kwa gocho Sabana to gi ndalo machone Mafuko Bombas Meru to then watiyo gi e Oserian mago to gi Limuru Bata Bullets matin mago kuonde mana na ng'ado no ka inja nene mpira kalure gik matimore but ma Sabana ni yen gima obvious Cleo ma kata joma federation organizers nyok onego bed ne magi monego bed ni gitiatia gi wigi ne ok onego bed ni gichuno gimanyo gineno kaka chal nikech kirango leave alone kan ing'eni hooliganism biro mopogre opogre. Hooliganism nyalo bedo planned, hooliganism nyalo bedo ni pap betin to ji dwa donjo to e commotion cha pod nyalo kelo hooliganism nikech kidhiro joka to ng'ato chako kata ba kidi kata nini mano kelo commotion. Koro gini okelo gik mang'eny. Koro seche moko wanyalo laumu kata jo Sabana kata jo Gor Mahia tiyudo ka seche moko do nyineno kata mana dabi manye wan godo Nyayo ka nyineno commotion mantiere kanyo ma yudo ka tiagas bare ok ni jogi dwa lweny to jogi dwaro yo ma odwano donje pap
osechopo to pap to tin iyudo ka paucho onego bed ni ting'o ji gimoro ok apano onego bal kata ji 10,000 tineno ka joma nyo biro kacha oingo to jogi te dwa nodonji koro ere gimang'o timre commotion nyalo kelo problem. There was a time bende manogoyo dabi bilano bende na Nyayo kae ma riruok tu e gate kacha ne be kata wer man lweny kata riruok e gate no ne pod nyalo kelo negruok ma be nyalo yudo ni seche moko kerruok manyo ji kere no ema koro ji jomoko yudo nafas mar donjo e pap. But gimoka ng'eyo nikech sa ma league chakrega nitie kaka pewe irangoga tirango magnitude mar ga yani ni team no en gi fans mare machalo nadi to lewa dier sani kirango joma sani mor kabisa kata ka luo team gi en Sabana mokuongo then iluwe gi FC ai Gor mara ariyo to ma en team ma gimineno cha ni team osebedo ko obudho oko to ma kuro kaka nyoduogo e league maduong' ni to ma ndie gine romo magi giromo gi Gor korgi kocha ne ma gine mokuongo inyalo paro ne Sabana ni bende kanodo history wacho ni kanodonjo mokuongo ne waloye ka 3-1 kora paro ni mago gik moko ma challenges mane ntiere mano onego bed ni federation rango. Erokamano ahinya kapok abiro ir Kennedy Ochola yena mono mi alunga jafambo e weche mag tuke mabiro tugo achiel kachiel kawono ko kalo e yono mano mar Zoom okinyi makawuono Boniface Osano erokamano ayako biro thuolo matwa kod Ramogi TV e cheno mar Okinyi okinyi makawuono kama ntiere kodi kar kae tarik 27 dwe mokalo mano dwe mar 4 nindiko oboke kata ote maduong' ahinya e mbui mari mano mara Facebook kachiel koda kuonde mamoko mabende nike e ote machalo kamae gino manilose kiwacho ni tugo machalo mar Shabana kod Gor Mahia ene rang'iny machalo mar AFC Leopards ka gocho kod Gor Mahia alak onego bed ni ikete to bang'e iduogo kanyo kiwacho ni oyo gigi duto ini nyama nandiko golo pachi kaka jafwambo weche tuke to ng'ama nigi teko mar wacho gigi duto gin jo FKF erona giwache ni tugo no ter Gusii Stadium gigo motimore odiochieng' manyoro kod ote manindiko motelo ni tugo machalo kamagi gigi duto chopo kare arita ok en gino manorangi noridi adieri koso no chal nade Boniface. Okwa winji awacho ni gima notimore nyoro ka in ng'ama ong'eyo mpira kata matin en gima ne nyalo neno ni dhi timore nikech Shabana king'iyo sani to kod Gor Mahia gin timbe ma sani ni malo kendo gin gi hopes ni ginyalo kawo league koro mpira kaka ilacha ok en mpira mikawo itero e stadium machalo kaka Gusii Stadium ma capacity mare ni piny kendo iwacho ni ticket otiko mar opira idhi uso chieng' bigo e mpira no endo mago gik moko ariyo ma king'iyo gi maber ne dhi kelo mana disaster nikech kiwacho ni ya sign stand achiel ne Gor Mahia ariyo ne Gor Mahia then 8 imiyo ne jo Shabana lakini iuso ticket chieng' ma igo e mpira koro ji te biro from everywhere to ko gitundo kacha to gibiro dwaro ni mondo iusnegi otiko onge kaka inyalo wacho ni adhi uso ne Gor Mahia otiko 2,000 adhi uso ne Shabana otiko 10,000 koro macha ne mpira ma ane awacho ni ok anyal dhiye nikech macha ne en tho macha ne ok en mpira to kendo adwa blame mana jo FKF nikech mpira ka mpira nigi level mare mar risk kendo kapok itugo mpira ilacha nyaka ibed piny ming'i security mar fan nyalo chalo nade security mar jo fwambo chalo nade security mar nyithindo chalo nade lakini nitiere ga kasuma moro mosebede Kenya kae kochakore gi regime mokalo cha gisiko giwacho mana ni itimbe te chalre itimbe te romre lakini adiere ni mpira ka mpira opogore kendo team ka team opogore ok inyal compare team kaka Gor Mahia kata Shabana kata FC Leopards gi team kaka KCB kata Tusker koro seche iloso mpira ilacha nyaka ing'i gik mang'eny ok iwacha ni timbe te chalre kamano ntie gik mathoth nya Boniface mabiro kar kae kapok awe mondo mi aduoge studio kar kae achiel kachiel ng'ato penjre kar kanyo niero options mage mane ntiere e kinde mantiere tuke machalo kama inya tugo e kinde Shabana kod Gor Mahia to kopogore gi mano oboke mane FKF ogolo odhiambo manyoro
nen gimoro mane ginyalo loso motelo ne mano koso ma nen mana mar kono oganda to ero osenyre. Kama chielo bende kit ote ma ng'ato bende golo ka klab wuon ok orango ni jok ma kamagi nohinyore ka ok gigolo ote magi, to klab dhi nyime to lando mana ne oganda ni ero wachoko milion 5 ngima over pesa. Boniface. En gima lit kabisa nikech mpira ilacha kini penja machane mpira mani itero Kasarani emi nyalo control e fans machalo gi fans mag Kogalo kod fans mag Shabana macha ok mpira mitero Bushi Stadium. To kendo kani ng'iyo kateri yoko matin kidhi South Africa Soweto derby mar igoyo ga between Kaizer Chiefs gi Orlando Pirates banga ne ji otho ji 24 mano higa mar 2001. Jo Federation of South Africa nobet piny mowacho ni mpira ni onge chieng' moro ma ibiro goye e stadium mopogore gi Soccer City. Koro kata in home kata in away, Soweto derby will always be played at Soccer City. To kendo ne giwacho ni mpira ni ok nyal chake modeko ne saa 9. Koro magi ne gima ne gi decide kaluwore gi magnitude mar game ailacha. Lakini king'iyo kaka marwa ni manyotimore nyoro ni ne onge security measure mano oket maber nikech macha mpira monego be ni tero e kiwanja machalo kaka Kasarani ma inyalo control fans maber. Statement mar FKF kiwacho adier giwacho ni gi care about fans mag mpira, lakini kane gi care kaka giwacho no adier basi dine gikawo mpira to gitero kama ji dhi thoe kata kama ji dhi hinyore kaka Bushi Stadium macha kama itere mpira maduong' machalo kaka Mansani mar Shabana to gi Gor Mahia. Agoniro kama ne nyabon fesa sana duogire mondo ayud mathoth bende mantiere karkanya duogi studio karkanya kora mo jwan kaloso ka koda Kennedy Ochola tie mondo miyo apajo bende kaka ne ntiere papo odiochieng' no manyoro mana achiel kachiel bende nyakora mo jwan wayawni thuolo mar mondo migo simu line mar simu nitie piny kanyo goyo miyo aparo ka penjo maduong' ma piny kar kata ni ng'ikruok manobedo odiochieng' manyoro nobedo kanye mano bang' tulo muoch e lap mag Bushi Stadium mano ikinda tugo mar Shabana kod Gor Mahia. En ng'amo nego ka uting' mar duoko penjo mantiere kar kae mathoth pod biro nyakora mo jwang' sani inyaka ko mana go simu wantie ka kod Kennedy Ochola kwa dhi nyime kod twak ang'o motimore odiochieng' manyoro. Erokamano Cleo. Okwongo go woni Nyasaye erokamano kuom chieng' kawuono. Aparo ni nyo an Bushi Stadium ande jo Shabana nyo gidwa go mind game ema ni nyo giyudo ko ombe kawuono wasebedo mpira mang'e gik mang'eny sana molo maging'eyo nikech opira kapok ochaki chike nitie chike mag opira gin ga tieg manyaka lugi sasa mapok ochak ligi nyaka wati ni to home team mari ni kanye tawe team mari ni kanye law mane go ko home law mane go ka we law mane mai go neutral gigi te gin chike opira mantie koro gin ne gisendiko kacha ma Fred Ogai mar ng'iyo weche tuke ma Federation nyo kapo gimoro timore onge chik manyalo tamo Shabana tero opira kacha iwinjo ko sana wacho maber ni bang' kane gima kama osetimore koka chik no wuok. Cleo opira en local and opira is a pure business mwadwaro ni oketga thuolo maber mondo mi kaka nyoji ni kisicha to jogo bo winje mi jomago wala kanye bo winje jok maneno opira ne opira jomago wala bo yudi mondo mi obed gima golo to kelo makada ka indara te feel ni opira ma jogi okelo kani jogo ma yamo biro kisikani ka uno go wala apo yami benyo nya winjo ka giwacho ti penjo ni ngikruok nyo kanye. Pesa bana nyonge maber ni as much as gisegol first mang'eny gikono pesa go e pap kama jiteneno machike nitie kura ng'onyo gitimo kama nyogi keto ni okay jogo ma yanyo chako donjo to nyuwa se winjo kaka nyogi wacho mwadhi chako donjo kata then nitie jok moko manyo biro gi paro maricho ma kwa ng'et manyogi ai kichata ke ng'iyo maber nyogi rwako kata mana leo ni mag Shabana go kata kinyo gikonyo gitimo to kwa seloyo nyogi daga no pesa mbele manyo chako gojowa with unfortunate my time manyo tongi ji mang'eny sana ma jomoko nyowuok hata kadi mang'weje be jomoko konyo inyere then nyogi ng'eni ka gitimo mano to nyo ka para chako kikrono kaka jowa mayani team kik donji seche be gitimo to wambe team ose gik machiegni koro ng'en wa chwak wadho concentrate team ema ko focus wantie team wato gi wan baso mar bilion achiel koro nyo focus wa koro nye gige wago koro weye kucho koro seche ge manyo gi yudo nafas ma gigolo jo but what happened inyo gino ko dhi donjo
an gi chairman mar steward Lawrence Odhiambo mo dhi nyaka ir Matchcom mo luonge mo kode players ka mo yawo ne bas modonjo mo winjo body language awinjo kaka wuoyo to chiko pira bo ng'eyo to chakwa dok koro wamua wabedo piny gi team manager to wamua ni kopono ne bas nyoko donjo ka to Sabana the point ok ibidhi ndiko onge statement mibudhi ndiko ni dhao neni oko omiyo jo mano ngona ponyo ko wacho ni wadhi donjo ai maber ka gise kwenye wa ko timu jage gikwame gate kleo giko gate ni ko gokiyawo nyowa temo mwagi yawo mwero ko timu kama donjo wadugo mundo walos mic mari kendo kare kona ka odong Savana odong Gusii Stadium matinen mabor matin kama entiere achiel kachiel mano kama entiere karka magi weche mok nyageng nyakora moge jwang mane entiere karka mano moko ne achiel kachiel kama entiere karka ngeni ka chomiro sano awija ne paro mane wuok kuom Willis Odembe karka mondi Willis thuolo ma wayudo karka mano mar twak achiel kachiel koda oganda mwandu tie karka mnego beni rito cheno mantiere karka yangore ni tiere kuonde ariyo mane lwenyo wuoke G9 kod G10 mocho ni ka gin ko mane ni machiegni ahinya oganda so wacho ni alapo nego beni ochal nade e koka jubedi jogo choko cha open field jogo che stadium jorange yo machal nade Gusii Stadium gi standard bentiere godo kidocho mar mondo mi olore nke jo Shabana osebedo katiyo kode kuom kinde kuom sane kama wawito ka warange benden gi ndadhu kata lemo manyo tinge tuke abela mana aino duchengo manyoro erokamano nyakleo kendo awinjo gi musiepna ma osano wuoda en udo wan mgori lakini en wuoda Kabondo en musiepna owacho gima owacho is true nikech kineno Federation okang'eyo gima ne ge plan nikech ingeni mpira kaka gor gi FC tok nyal go ka gimigoyo mar primary school but kirango mpira ni now I expect no nego beni jogi kele in fact Kasarani maber moloyo nyaw nikech kenyalo paro kata ka jogo nodonje e league mokwongo nitiere kaka nitiere ywaruok manobedo matin to ywaruok manobedo matin to onge kata wach mar tho kata nini noko timore nikech nitiere nafas ma ji nyalo were lakini koro kineno Gusii to gimiyo wa stand to stand go gin stand makre to onge kata gima opogo gi ingeni Cleo okang'eyo ni joma run football gi wan gi joma dongo kacha mung'eyo wan ga ng'ato kaka Obango Bala machanga mosebedo ogocho ne posta mosebedo kacha no nego be no miyo omiyo president kod jalup mare ni mpira ne kaka ng'eyo en ng'ama osebedo kabire weche team mago gine games magor Mahia osebedo kodhi osebedo wach mpira ni igni mang'eny nonego be no nyiso kabet onyiso office ni gini kata jo Sabana nikech jo Sabana temno o insist ni nyaka gigoch mana gor nyaka dhi korgi but aparo nonego be ni kwero gini kalure gi kaka mpira ni chalo to gi teko mar mpira ni ok wanyal kao gini mpira ni mondo wakel koru wamany neutral ground pap ma neutral ma timbe te nyalo access ma en Kasarani koro problem mantiere ni Kasarani bende ingeni Kasarani no bende mane gor gi FC ni gine ne gi Sabana ema no miyo goro bedo find mochako gole kendo koro yudo ka ntiere kaka aparo ni maybe kata jo stadium management ginyalo wacho ni seche moko jogi emno kelo shida ka kesi ni seche moko pokorumo jogo kwanyal yiem do chako duogo bika koro nitie laps mang'eny laps be nitiere nyaka paro serikal maduong' be nigi laps nikech gin bende pewe gi giloro gite mpira be gidwa no rum nikech dwe mar 6 Sekafa biro ka koro mpira gidwa no piche gidwa no rum pewe be gidwa miyowa ji bende koro tho koro mago gik monego be no rango ni to ang'o matimre ka to gini giuro te dine federation monego beni rango gini kapo ni ok ochuno nyaka jigoch inyalo kata wach nitiere decisions moko inyalo lose boardroom tiwacho ni gor gi FC gi Sabana utamru ni onge ni kara wak point gi te koro omayo team ka team oma point adek to ji dhi mbele ok ochuno nyaka ji tho nikech oken mpira konego beni kelo tho mana kiwinjo ko wacho joka no nego beni gi expect no nego beni
Ata sani ka kineno iloso Talanta ka nitie joma osechako loso osechako gero gik moko biashara machiegni ma en onego bed obedo ohala to onego bed obedo tho ni koro osiptal ema yudo ohala to joma uso gik moko kaka otende to ok yudo ohala. Erokamano ahinya. Yiena mondo dhi ane e thuolo masani Muron e kaunti ma Kisumu. Boniface Osano, an gi penjo moko kagi madane mondo mi lernwa weche mag fan management onego tim gi yo machal nade. Mokwongo ilero kanyo weche mag ticketing. Iwacho ni ng'ado tiko mana chieng' ma adhula itimo kata chieng' tugo no. Ok en gimoro monego bed ni timo yo moro makare. Kiwacho ni e-ticketing onego bed ni chako dhire to oganda yudo yo machal nade. Kaka gate monego bed ni ng'ano donje odhi kure kinde ma communication ma kamago onego bed ni ichwalo. Onego bed ni rango gi yo machal nade. To ka maya machal ka gima ntiere laps kata ng'ikruok moro mantie. Achiel kachiel Osano. Inyalo wacho yo machal nade ng'ama advice federation ni kare. E chenro gi duto manyalo miyo lapses ma kamagi ntiere. Simo ng'ena ng'a kao bang'e. Kenya sani wadhi host CHAN August. Higa mar 2022 bende 2027 bende wadhi host AFCON. To gik matimore gi nyiso ni kiwacho adier ok waikore ne bedo gi tournaments madongo kamano nikech tournament kaka AFCON ka bedo hosted gimoro kaka ticketing en gima iuso chon. To kata king'iyo kata mana World Cup kowuoyo sani odhi timore America to ticket nochak us kia mana higni 2 mokalo. Ang'o momiyo gitimo kamano? Gitimo kamano nikech mondo mi organize tournament kata event maber ma safe ne fans gi ng'ata ng'ata nyaka logistics ichak chon. To logistics maduong' ahinya e mpira en ticketing nikech kokitime maber to idhi kelo tho e dho gate. Koro gima notimore nyoro no nyisi maber ni pod ok wan ready mondo wa host tournaments madongo dongo nikech kikao ni dwa uso ticket chieng' ma ji obiro nene mpira no endo mano dhi kelo koko maduong' kabisa. To kendo ka medo nuoyo en ni mpira maduong' kaka ne otimore nyoro cha inyalo mana tero Kasarani nikech Kasarani no eminyalo print a ticket miwach ni ticket ni inyalo mana donjo kode e gate A kata gate B kata e gate C. To ki print ticket ma general ma ng'ata ng'ata nyalo ng'iewo then ok inyalo wacho ni ka ji osetunde iye kata to ni koro idhi bet ka to an adhi bet ka ere gima ulo ni kae monego benda dute. Yeah? Kidhi e pinje madongo oko ticket i print moluwore kata gi kom midhi bete. Ka ticket ni en number 100 to seat midhi bete e stadium en seat number 100. Makoro kata ki ba chupa e stadium to imanyo mana kama ni bete no to iyudi. Koro magi gik monego bed ni warango moloyo to sani kaka wawacho ni wadwa host CHAN kendo wadwa host AFCON. Magi tournaments madongo dongo to kendo bende I'm very sure ni jo-CAF osiepa moro nong'isa ni jo-CAF osebedo kae gin go office Kenya ka sani nikech gi organize CHAN to gi 2027 Africa Cup of Nations. Gineno gigi kendo gin very concerned. Kane neno gima notimore Nyayo kane wagocho gi Gabon kendo gima notimore kane wagocho gi FC Leopards kendo koro manyoro notimore makoro ji nohinyore. Kendo kana ang'iyo grube ma wantiere kata mana e WhatsApp mag African football weche go nosamba kamoro amora kendo gimi image maber mar Kenyan football. Koro joma nitiere ma ongoza mpira Kenya kae nyaka gidog chien. Kendo bende gima lit kendo ni nitiere ma jofuambo ma bende anyalo wacho ni ok gin soba gimedo chwalo wach kar mondo gidog chien to mondo ging'i maber ni to gik ma wacho kata gik ma wang'iso jomoko mondo tim to bende gik maber. Nikech samoro neno ni en gor fans ema nohinyore koro berni in jafuambo lakini chunyi nie e tim moro mopogore koro ineno ni ka en mar jogore mohinyore to ber lakini gigi te nyicho waneno ka journalist moro oiny Dandora kacha China kendo osebedo ka ywak ni jo rapid deployment unit ka gin very trigger happy mano concerns maduong' monego bed ni ji bet piny kendo ng'iyo kaka federation ni to wanyalo timo nang'o polise mage monego bed ni biro e stadium. Kidhi Rwanda police ok donj e stadium gi bunde. Police manie e stadium manie e Rwanda onge gi bunde iwinjo. To marwa ma Kenya kani giting'o bunde giting'o tear gas gimoro matin ni to osewit tear gas. Kaka nyoro anyalo mana go ni Nyasaye erokamano ni nyoro ne ogiwito stadium tear gas e stadium. Otherwise dine wawacho gik moko
mok ber kawuono gokinyi. Koro magi gik monego bed wang'iyo moloyo to sani kaka waparo kaka jo Kenya ni wadwa host CHAN. Ma is a very big tournament kendo in 2027 AFCON kendo koro duong'e mogik. Kane intiere e Cairo 2019 Nyasaye nokonya ni antiere kanyo endo. Mondo mi donje stadium kende ok en wach mayot kaka ji pare no endo. To kendo ticket ni no endo, details manie ticket ni no ema nyaka iti godo. Ma ki yudori e gate mopogore gi mondike ticket ni no ibiro luoro kata 2 hours e kitundu kumonego beni igi nene mpira mwingi. Samoro mpira osechakore. Kamano sa. Magi gik monego wachak ng'iyo godo kaka jo Kenya mondo gik moko matimore manono kaka manotimore ka ok onego beni timore at all. Magi gik ma wanyalo neno gi ka ine mpira tinyalo neno ni mpira ni ma mpira maduong' kendo nyalo gimoro marach nyalo timore. Kamano ero kamano nya Boniface Osano ilere yo makare kinang'e nanga duogo iri kanga biro iri mondo bianga kawo wach mari kachel koda ka weche mamoko mapod nitie kanyo medo ang'e nang ilose weche mag match report odhi chalo nade porono bang' tugo mano ma odiochieng' manyoro to wadhi bedo kwarange machanade picha mane ma piny Kenya yudo ochola mos kumano mano timore kangi chome kama ni chope karkacha picha mane ma piny Kenya yudo ahinya adhula ma Kenya miwacho ne osechako chier nikech mafans wuok oko ka gik makamagi timore kinde ma build up makamanti. Okay, aparo ni it's very unfortunate but an nyo anigi gite. And kineno chenro manyoni kacha chan chenro nyo ber ke nyo keti kama nyo jogor donje manyo gi biro ni to kono gi donj kucho to kunyo gi chemo. Nyo kiyo kata kama nyo oko kama nyi ka ticket seche nyo sida onge. Sida nyo ntie ka wach kama ni wacho yi pap kucho cho. Ma nyo gi manyen nyo bedo planned. Nyo bedo planned. Moses Oluoch gocho karka wawinja ne kati meda ma parlamentia karka Moses Oluoch machiegni ahinya okinyi makono paro mane ma intiere godo e penjo mabiro penjo okinyi makono kaka nyoro no bedo mokwongo mos na bedo mane studio kanyo go gikawo mos wach man go ing'eni paw ni mokwongo tin so mar ariyo be mpira be lure ga koda liet ma siasa sani liet ma siasa mar kind Gor Mahia gi Nini be anyalo kelo tungni manyo waneno lakini ok ber nikech mae kata rita minene pap kacha nyo chalo gi manya rita manyo ntie nyotin kopogre kata tin mar pap arita nyotin jogi nyoko keto Nini malongo kaka jo Nini mar jo Gor Mahia kod jo Shabana Bet koro gik makamagi ber ok ochuno nyaka tim ni koro ni dwa tim home ground inyalo los pap moro kata kaka Kasarani tigogi to kelo kwe kind jopiny nikech kaka mae ne en gima nyalo kelo tho kabisa. Hello? Erokamano mane parona erokamano ahinya Moses kain Busia kuom paro makamano mabende igolo mano ket kod gino mabende wacho karka arita kwe ma obedo manok koso ocho arita kwe pa akundi kile wan nyan kacha arita kwe nyokrat kechi en mana jomoko matis manyoni gi mpango gi nikech kineno mane mo wacho ka pile ni nitie seche moko makiyudri kamoro to take the advantage kuma intie one tiko no wase da pick out prime to the class tinyisi yonje tim kama unji bedeno nikech yudo ka jok manyo motelo ne Sabana kata mana pre-match nyo gitamre dhi to kanyo gidhi to ne giwuok out to giwuoyo koro pre-match nyo kotim to pre-match event ka en mipangi chenro tete mag deployment ma mondo the material day kanyo nyo gipong nikech gima itimo ga pile ni ka gisepango gigo to gibiro to wacho niya steward magor Mahia youth magor Mahia unbedu kama Gor Mahia ntieni mano ka kanyo wene jo steward maggi jo Sabana ka be wene gi maggi then police to koro bedo stand by wango kelo reinforcement kama shida ntie kaka shida ni kar go ka cha modhi kama Kasabana te modhi kanyi ma wacho ntim na jok moko onyo dwa ka points gi toke to nyegedo ko ya 11 up mono mi akuni kasi manyo giseno ka gikelo shida mondo wake players donje pap wachako dugo wadagi ni players donjo seche go be ambulance kaudi to tero ambulance kaka nyo donjo che kaka waketo team to ka team donjo then gichako timo nango gichako wacho ni koro saa koro gichako fans ko ochako bagi moke pap mo make sure team donjo ma team chako warm up kaka chik dwaro but nikechi ni wang'eyo nikechi onge opira kose keti itisonli ngata jel ken wanyalo kelo adbanon mag opira ma en mana referee to gi match com koro mago kanyo waseng'en mag chike mag jok ma laws of the game gine mag implement nyote nyako bedika until gin mag call off opira nok nyalre then nyo keti gulo ne meeting
seche manyo luong tresara to luong vice chairman manyo gi dhi meeting gi jo Savana ni to wachako under protest mo andiko protest letter kok wachako game nikech gigi teko kitimo ni dwa mo kidonje pap kucho my friend to point of it manyo we make sure wachako pira then kwa chako pira koro pod fans maineno manyo gin gi patch gi moko ka pod dero gik moko e pap pira dhi mogi kama kendo waloyo dakika 82 ko waloyo pod gidiro mna gigi mo pira chako chung chung dakika moko pod gidiro mna gigi matene gin jo moko manyo gin gi patch gi moko lakini kada king'iyo gi en standard chiel ma ji nine no to gimanya chaka yigo maber police manyo ni gusi yie kod kabisa nikech harakati magigi tetimore gi nyok gi bolo tiagas mo ng'ama nigi chik mar wacho no piro kudhi mbele kata kudhi mbele nyo tieko gi time ne gi mind game go mo piro maber kaka nyo pange koro bang'e ma ko tiagas wendo mago mana bang'e koro kako puse rumo ma players osedhi gari koko chakgo mondo mi disperse gi mondo ne juthuluo koro Cleo Kamado wacho match management fund management gigi teka ko wacho pile seche mi wacho ni Federation nyalo ma come in makon Savana ni nyakwa go mpira Kasarani kan tigi mosetimore to nyok ginyal prehem nikech Savana nondiko ni kom team mar gen Savana to Gor Mahia tinyo na Nairobi ka ma argument ni kikele Kasarani timano we chaki kelo ne Gor home neno kama nyogi agiu until ko ngata inano enim go e ma igo e game ni itimo nango ikono ke sawa he insists ni nyaki go e game ni kucho then the consequences ko you will bear then after consequences when you set maragi ko ka Federation cup up gi message ma jana pana kalo gi 1 2 3 manyote marakacha ko chuno ni from now ko chaki keto chik opira tijete nikichan gi chike ge manyakalo to chike gi okinyal de prehem to go gin gik nwacho no ke kalo gi mono timore kama e tarik makama chuno ni ko Savana gi goro kinyal gochi kama kalo gi mono timore ok ni ka gi moro par ko par gi ma de timore par no samoro nyalo keto tension mpira to pira ngima kelo siepe kodwa keto dani until ngato keto siep ma pira kelo ni ko mi chik mage chika mago pira nikech nyo macheche kargi to kata nyo tere mana Homa Bay giwache machakarwa mana argument ganyo kele ka gwache makaro ko gimo kwayo jo Savana Gor Mahia ne adwani kapokirado kode to ntie gik mo wacho ga pile ni we CMN ok CMN nikech en ono en gik mokariyo en 1 2 in 1 nikech en kitame Gor Mahia kitame Gor to bire Mahia winjo koro en gima nyone go Savana nyogi do wuoyo too much gi kia story and nyaka no gusi nyaka ni jakomba bro se chicha tele ko dhiga gusi ko jeno so minyalo ni kachacha kanya kono jok manwan go kanyo kane Gor kanyo mogik nyo maybe nyon ma ji adek o kapal kanyo gichopo kata ji adek nyo an gi kia gi jaduong mo kachacha jeno so to ne onge te ke to ku chong sana ko gi kiaga history man kacha kata mana thuth jok mane Federation gi kiaga history man kacha ko gi mo kwayo ga pele ni waketu opira obed ni kelo siep whichever the result yo kato bedo ni siasa chal nade gimwai wago kaka football stakeholder kata sport stakeholder en wawe utuolo mar mondo pira obed local gusi sari amogen kama besa ni town ma nyu joko oyudo pesa to magi gik modwaro masiche go nyithindo go yudo allowance siche go chul beats siche go jok mane uso jo pikipiki yudo pesa magi gik molamo mo kadangam ni upira gol ni Savana kuchucho ngamotimo kosa eno make to odio chul makosa bakini wajiu no pera nyaka dhi gusi for the other parts to run gini en pure business masiche majini kuchucho kaji kwa dhi kuchucho it is among us nyocho because for the first time it is adventure tinga manyo for fight for that game dinga manyo do kata ko kaloga kisika jo podi mi goli ma yo kaloga poko donje gusi kanyo winyo jeni gusi oketa kama but nyo do puji ma donje magi gik mo pira kelo ko wakita kitania gik makosa mantindo go mo walosi to kiko bedi gi mindset ni ni jo FC gi Savana nyaka bedi mena Nairobi hapana wada ni gi vikucho to hala bedo piny kucho to pesa bedo maka Gor wuok to ngad mama maro wacho na pana Gor manyo mi abira ya chulo bill mi ya field school magi gi modwa magi basement ko Federation kama nyane ka raps ni ntie Federation opera ina manyo jusi wuoye jo jari ade ko nyalo preempt gi moro makos moko timore
nyujo gimbe gibede Evans kende emanyano kani kacha nyujo beni chairman federation nitie nyanya mana nek member nyawango Kale Collins to gimana representative master federation nyujo beni chairman ni kacha kata nek members kata ngwen mokunyo ni kacha mondo ka giwuok kacha to gima gineno nyalo mi gikelo chike ma watiyo going forward kamano nyokora mo gijon Felix Kanirongo gocho karka kata biro Wilisa Odembe karka wachopo home stretch ka koro wada mana tieko Felix oyawre machiegni rupeny paro mane mantiere godo kinyi mako Hello Felix wawinji ina chelka chele yamo dhi nyime ikono aparo maingo Lepa go oyawre ahinya to gino to imana gi nyiero kendo aya machiegni Felix no official name koro gimo timore Kisii ok ber to an kanie mos en ne chal ni yawa ma Kisii gi nitiere kaka bende ging'iyowa nikech kadok chien an ahero mpira sana mag secondary school en kachacha ka Kodero Bara ne gocho gi Musingu Kodero Bara school ne dawo moro wuok Kisii kanyo to en ga dawo mana migolo mana gi jooko be jomoko ohero mpira koro chanda nang'o miyo gini dawo ma jirendewa ma Kisii gi time to gitimega ahinya kendo sama gidwaro ni gigewa ema gikethi zaidi mano to e wach ma an go agoni erokamano ahinya iwache yo makare wach ni gigi ok gin machakore mane tuke mag league mamalo koni kama wantiere kar kae en gima chako piny kabiro malo mano kama wantiere ka achiel kachiel bende kama wantiere kar kae ng'eni ang' ayudo thuolo mar dhi ir Boniface Osano mar mondo mi ang' omiya wach mare mogik kod penjo mabende nase kone kata koekrego sani ka ntiere kuomi ka Willis Odembe thuolo moyudo gi duto siasa donjo e tukwa ino kata bil ang'ende sedelo bangor ma ondiki ng'ane for president okona wawacha ka nikech bende kochulo lendo ma okinyi ma kawuono mar mondo mi wakete kachiel yamo ni ng'ane for president to kata kamano iseneno gima chalo kamano thuolo mar siasa e weche mag tuke opogo yo machal nade to ahinya bende kinde ma ineno ni adhula oting'e yo makare gimocholo wacho karka ni ero en thuolo mar timo ohala makare ineno jok mamine karengo e tipo maneno mbele kae oting'o besen mare mano oting'o go maembe mano dhi uso kacha mano uso go simsim gi njugu giduto giringo godo ochal nade kinyarange gi okang' erokamano nyakleo aparo ni mano gima onego bed nikech Kenya ka sani gimoro amora dhi gi siasa gimoro dhi gi siasa aparo nitie onego bed ni waketo siasa gi mpira bedo kando aparo nitiere kaka jo Gusi jo Savana nitiere ka gin wegi asa tim nyogi keto naro weto siasa but nitiere jomoko maoko mano onare to that point to nitiere gimoro ma ocho wacho ka Cleo ma very very important nikech nyoche wan kata discussion moro last time ni gor nigi dwaro gero stadium Machakos ineno ka ng'eny dhano dwano tere kucha koro wachane ni kaponi wanyalo gere kucha then jo Sabana biro jo FC biro to watimo gimoro bila cha is very unfair but aparo ni Cleo gini en both sides jogor nyaka teremos jo Sabana be nyaka teremos nikech ok wanyalo wacho ni Sabana ni makosa ni korka Sabana kata makosa ni korka Gor Sabana nini makosa ne ni korka federation nikech sirikal to tije en ni sawa federation ndiko barua ni wan wasepitisha pauno ber koro miwa uru mana security maromo kama teriwo nyaka gi team ma Sabana bende wacho ni wado security machalo kama koro aparo ni nitiere gima dhi hinyowa kabisa Cleo en gimoro ma Osano wuod Mumbo wacho ni jo CAF rangowa to gineno ka gima adier we are not prepared adier nikech kirango kata games wagi Cleo kata mana ming'ado online gi asebedo ka dhi online to kichopo kacha to ni mara masin kiane ukti kia mara kiang'o kendo inyalo enda pani chaki duogi chudo koro aparo ni onego bed ni kanyo kama onego bero range kabisa nikech dine bed ni gini time chon jo Sabana ne nyalo landonwa ni koro jomonego bed ni mana ng'at mosebedo ni gi ticket en ma mondo travel all the way from Nairobi all the way from Mombasa all the way from Siaya mondo kichopo kacha kikichop ti wacho ni ticket onge
to isewuok Nairobi ka isechopo. Koro aparo confusion man ne ng'eny, but aparo ni is a learning process, kendo next time mana kako chowacho dine beno federation tam to ni wacho ni gi favor gor mondo goro ka league koro gidhi to gineno koro next time kata ka federation owacho ni koro kodhi kacha to gin gi reason ma ginyalo mako iro kama na Odembe aka mano ko wacho mare mogik oseni wach mogik mitero nikech ok aduogi okay iro kama na nya Cleo an gima nyalo wacho en mani an gi jaduong' moro mosiep na dala kacha Sembo kakia kacha gu Konjiko iluonge ni Bala Ayodo kata Jaliba Nyasaye nyokawe to wacho Nyasaye oket chunye kamukwe to ge Polo Tula nini machon mar basketball Maseno iro kama na Nyakleo agoni iro kama nya mano Polo Tula nyakoro mjongo kwa Nyasaye oket chunye benye kamukwe manjapuj machon Maseno kendo ng'ama osema kwa inya sector no mano mar tuke maga basketball lakini mama kanya kura mojwang Boniface sana ntiere iri anti gino mone giran kata ni match report di chalo nade e kind weche mama kwa potio kar kanyo ni thuolo mar dakika achiel gi nus mar mondo mi mede kanyo gi wach mari mogik ka watieko kinyi makawuono gik mang'eny ne otimore nyoro kendo ageno ni match commissioner ne kalambe gi buge ne active bro ndiko gik mang'eny mabiro konyo ka wadhi mbele e hosting derbies mabiro mbele kanya agombo ni gimoro aila motimore nyoro cha timre kendo to kendo gima dwa nuoyo ne ji ni mpira en game is very emotive nitie gima omiyo mpira e game namba 1 e piny mangima mpira en gima very emotive ma ok onego be ni tugo kode moloto mpiche manigi nguvu kaka derbies nikech king'iyo adani dhi ng'i YouTube kacha ntiere derby moro bigo Belgrade chieng' migoe a whole city bido at a standstill onge gima timore e city no koro ng'isi ni mpira ok en gima yot ahinya to kendo bende anyalo wacho ni jok magero stadiums wa moloto e mashinani weuru gero gik moko kata luongo ni international nikech tinano kigera stadium iluongo ni international lakini standards mag security onge koro wakwayo kata mana sirikal wa mapiny mag counties kugero stadium to geru stadiums manigi standards mamalo awinjo ka panelist wacho kanyo ni mpira onego beni igoyo piny kacha lakini kata igoye piny kanyo endo onego beni igoye conditions maber ma esekiwa koro kwagero stadiums akwayo ni wagere uru stadiums maber ok igero mkebe tiluongo ni international wache kendo wacho ni igolo mane chunyi wacho ni kik gera stadium tinde ko wiye kanyo ni international Gusi International oweya bila manoma be ichao sano Raila Odinga stadium Rosh kanyo ka gitiyo maber Rosh kanya gongo ni gitieke maber ko gitieke maber to kata rambe obro kelo mabe kanyo endo bro nyalore aya ero kabana nyanya kore moja mano Boniface Osano jafombo weche mag tuke oture kod achiel kachal kwa Moron county mag Kisumu kinyi makawuono Kennedy Ochola nidi wach mari mogik ka watieko sani wach mara mogik en ni awuoyo gi jogo maya nyawinjo ka giwuoyo kendo nyawinjo barriers magiketo akwayo gi ni dhaw ok chiki jok mosechiko dhaw pile donge dhaw en kama yudi ne migoye rumo manyo sitemore gi Gusi stadium mano nyoso rumo dalawa makata bedo ni josabana kalo dhi kanye pam nigi wa pam ok bedo ni pam ne ng'ato ni yingo ng'ato mane pli mara gik manya winjo ni mago nyorumo gi kacha kendo yawa new chapter nikech opira kelo ji together to kiko kelo wan wang'e nyaka wang'e gimwa hold kaka joluwes buto wan e chuo timbe e Eastern Central Africa ng'ama de chuo ng'ama amblu mano me nyowa bedo kacha manya thinto timo gi to alinga ok ni wanango gimwa timo kech gimwa dwaro nge sento nyote ok si nyen point adi nyowa saka waduogo mogik en ni kayuocha tema nena kanya moso mane rodi kopanya nini mtie pole yura nyotinde inyore pole aya dala kucho jok man sema magawa wani ntacho konya dungu te jok man Kikomba okonya musu te lakini wangega nuneno ga gini to gini wabiro musu koro pod wantie nyakora du week manyien agoniro kama na ina Kennedy Ochola no mos ne jogo duto mano yudo hinyruok nyakora mogejwang wako wid ko chang mapeyo ahinya jogo matiro sute mopogore county ma Kisii jogo mano yudo thuolo mag wuoth kobiro Nairobi ka in gi hinyruok moko ariyo dhi osuptal samoro ni lwar tikia Diadhi hospital dio cheki kato ibedi koro dio chieng makare wacho ni greetings Cleophas aluo twa kendo amor tulo manyoro nye ne onyako duweche mathoth mokwongo fans man ne oyie odonjo monoloyo capacity mar pap
wacho ni mae nyaka koro kel ng'ikruok e kwe. Mar ariyo, arita ne japiny. Obila ne opogo kind fans, between fans, security mapek nyaka bedi. Koko mane Shabana oyao ok onyiso lony kata matin. Gisebedo ka gigocho mabe stadium to poko gogi. Aparo ni ne onego okawnegi okang' matek mano mar chik. Nyakoro jong mano ote ma kuom shemutho kachal koda ka jogo mabendo no oto kiny makawuono wagono erokamano ahinya. Jogo mane duto kowuok e konde duto mag piny Kenya kod pinje maoko erokamano ahinya. Nantiere ka kod Kennedy Ochola TM, Gor Mahia Youth kachal koda ka TM Willis Odembe kachal koda ka jafwambo weche mag tuke Boniface Osano. Nyinga Cleophas Oluoch Kisumu Kenya kwar mokio nyaka Sango waraduru juma manyien ka wakoni weche mathoth kaka Arsenal ogocho gi kaka Manchester United bende ogo kang' machielo mano bang' neno tuke madhi bedo ka timore chieng' tich ariyo, tich adek kod mago ma tich ang'wen juma mantiere kae, tuke mag UEFA Champions League kod mago bende mag Europa. Oriti masani chenro mabiro mara kaka wanene kod jaoda Victor Otieno Juma mara Mogi Radio kachalo kod Karamogi TV e chenro mar kaka wanene. Oriti masani.